Machiegni. Nyinga Lydia Okeyo. Maromo jopuonjre 10 mag sikul sekondar ma Upper Hill buore Nairobi pod yudo thieth e osiptal bang' muoch mar tuo mar ich. Mano miluongo ni Nyaldiema mano muoch e sikul. Kaka jafwambo mar ot Nyambaga leronwa, jopuonjre mamoko 63 to nothiedhi ma oyudo resruok ka sani nonro pod dhi nyime kotenore gi muoch mar tuono. Luoro pod omako jopuonjre kod jopuonj bang' jopuonjre nyiso bedo kod kido mar ranyisi mag Nyaldiema. Kama romo jopuonjre 16 olase od thieth ma Mbagathi e South B kod Savannah Hospital bang' jopuonjre maromo 63 to nyoyudo thieth kendo we thuolo mondo odogi skul. Our students were taken to Savannah Hospital. 3 of them are admitted there, and 13 of them are admitted at South B. And 60 of them were treated at Mbagathi yesterday, and all of them were brought back to school. They were discharged. None of them was admitted. But about 16 of them spent a night in hospital. It is started at around midday, and by evening we had 95 cases. Director mar somo bade ma Nairobi Margaret Lesuda okonegi setudo kod migawo mar thieth e kaunti ma Nairobi kendo osechoko gigo ma jopuonjre tiyo godo e skul kanyo kaka chiemo, pi, kuonde mag nindo kod moko mawuok e duka matin mar skul mondo mitimnegi nonro malach mar yango adiera mar gino mane nyalo kelo tuo ne jopuonjre. We have also taken other action. We have checked the water, we have checked the food samples, and water samples have been picked by our medical team. And they are being sampled out to see and diagnosed to see whether there is anything that may have affected the students. Skund Upper Hill man kod jopuonjre 1536 oyangore ni pod gidhi bede skul e kata odoko ni jonyuolgi to dwaro ni mondo wegi thuolo mondo gidhi pacho. Situation of diarrhea and vomiting, you cannot send a student through public means, tell them go home, and they have that condition. So we also want to stabilize should there be need for them to go home. We want them to go home when they are stable. We even met a few parents and we assured them of the same. And one thing that we did not do is to raise alarm, to make parents panic and think that their students were extremely in danger. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa dhimbele nyakora mga juang podang yo mago